Min Zablon. Yes. To gimoro bodo ngot kama nyalo bila denyo. Mon Zablon wangi ne wawe ni ka. Angi ne moro na we ni ka. Nitiere gimoro? Nawe moro ka. Kela ne nyuka mi ago kinyi cha ngeni ne okokonya. Nyuka chalo okokonyi siepna. Macha kaka na madho. To no chalo na mana gima okabilo gimoro. Keta piny. Waket ni mondi chiemo ne. Erokamano. Erokamano chiemo. To kuone tiwena matin. Chiema. Dongora ni yawe ni chiemo Mon Zablon. Mato kawa iduoke ma ok bi konya. Waket sani ka. Yes. Ang ne agol gi dichiel. Ang ni gole gi dichiel. Itimo maber min Sabi. Min Sabi. Wachna osip chunya. Ngeni ne jaoda mahero. Dala kaka nwachako. Ok adwar ng'ama tali. Mosa osip chunya. In kendi ing'eya. Ang'eyo. Itimo maber kuom miyo chiemo. Dong ariti kichiemo kik ng'ato interfere kodi. Dong alose wuon Zablon. Gini loso? Alose wuon Zablon. Alose. Nyathini Zablon. Iya kanye? Robert kata baba. Robert kata. Wuon Zablon itibori malich kamano gi nyathi nang'ono to chiemo to ni e san kama. Inyo dhi nyathi kamano itibori nang'o. Bela demos min Zablon. Dong nyathino osechiemo koso pok ochiemo. To nyathi dong kibiro nyaka ok adwa walo mago yumago. Kineno ka wuonu chiemo ok inyal bet mos. Isiko chapni mana koni koni. Wang'i chik ng'iyo mana gik ma wuonu chamo. Zablon. An nyathi jaga chiem gi wuon gi. An nang'o te we moko dong ne kata lwete. Dhi kucho. Nyathina bia na tidni kendo. Dugane ka. Ya madak malich kama nang'o ni Nyasaye. Ma dichuo mana yudo. Ma be dichuo mana yudo. Dhi kucho, dhir mama ukucho. Anya sori. Nyathini ok adwar bute machiegni min Zablon. Nyathini ok adwar bute machiegni sama chiemo. Nyalo miya kosana kude nyalo chuo toki gi lweta nyowuoyo. Wuon Zablon achaya mane midwoke lot ka. Ok achayo osiepna. Baba ok achayo. Agoni dala naka. Kik igola. To ma nyathi puonjo ka chiemo to nyathi dwano bedo bute machiegni. Nyathi nyaka ibed go machiegni gi chen mari. Nabiro ka gi nyathini. Nyathini wanyuolo kodi ka. We kata mana wach mar nyuolo nyathi. Nyathi adwa ni mondo mi kaka in min gi kidong dala ka tipuonje. Puonj moko ma ng'ama nyamiyo nyalo ginene nyalo omera. Zablon dong te koni kama buche po imo koni girusri. Ichaki duogo tiwinjo ka kwero. Nyathina malich kama nang'o. Nyathina ang'o matimi?